jogo to gin jok ma samoro jo Kenya okoyango yang gi kod duol Kenya okoyango yang gi kod duol mo meeting mar tayo yiero kaka IEBC ipani manyalo nyuolo ni jo Kenya nyalo bedo kod to kod kata mana gi duol mar IEBC apani gima kelo mistrust no en oken ni gitero gidhi loso tesegi e piny ma ok emomiyo ema kelo mistrust, lakini mistrust no ema miyo kawo tesegi koro idhi loso oko. Nyiso ni ok ni tero gika ok ema kelo to e kindwa ema miyo gigo itero oko. Ineno koro gigi itero oko mondo oyud ng'at ma oko cha en ng'at ma onge interest koni kose koni, koro en ng'at ma iwacho ni en neutral, onge in interest e siasa magwa ma Kenya ka, koro miyo itero gi oko nikech wan ka e oganda mar Kenya already wan gi tocha e kindwa, emomiyo gini gidwar mondo giter gi oko mondo koro ka tich motire onge ok bi wach ni en jakoni ama jakoni emotiyo tijno, emomiyo koro itero e oko kokele to ng'ato ka ng'ato ng'eyo ni ng'amnyo timo gini en ng'ama piny ma oko mok en duond bura ni ama jaduond bura machielo. Alright. Now ko were gi weche mag duond bura jadolo unu sebedo kuwacho ni un jok mochung' modiero kamora diere maonge chung' moro ma un godo mongirore mwacho ni wan wasiro ng'ani kata wasiro ng'ani. Iparo ni ang'o momiyo ok nyal ket gino kata mana e lwet jodolo wach ni kaka jodolo ma gin jok mochung' diere ma dwani kwe mar piny Kenya obedi gine ma koro wamigi tijni mondo gitim. Jodolo koso un bende nitiere kaka samoro wach mar toni nyalo donjo kotende gi weche mag interest mag siasa gi telo. Erokamano kuom penjo kaluwore kod gima osiep nowacho ka toni kata sani entie tawinjo kokele ni wan maonge kod adiera. Ing'e ni chik mar Kenya kolosi to lose kod weche mopogore opogore. Kendo kata mana duond mar yiero nitie kaka giriembo weche kaluwore e chike margi. Omiyo kata kodhi olos kalatese gi oko ka kipimo kod pesa iloso ka. To pesa no gima duong' moloyo gir yiero no. Adiera mantie ni koro gik to nyaka gol gino oko nikech obed jo kanisa kata obed jo group moro amora gibiro go ombulu. To gimicha kineno kendo mino ka koro tono kata owachi ni obede yie kucho kama ji ariyo larore, ji ariyo laro gimoro. Anyalo pime gi mfano ni nyaka achiel olaro, ng'ata achiel biro go opira moro mondo lo wadgi, to kanyo to nitie. Koro toni osebedo makoro jo kanisa bende gin mna jok mabe oyier mani jo Kenya go. Koro en gimoro maka koro to nitie, to ok nowe ja kanisa oko, to ok nowe kata ng'ama jo kanisa oko. Ang'o miwacho kamano? Jogi duto dhi e kanisa. Jogi gin joma dhi e kanisa, joma yiero, joma tiyo go dhi e kanisa. Koro wan kaka jo kanisa wating'o gi. Omiyo wang'iyo gi kon gi koni, wayiero mana ng'ama timo maber, ng'ama timo marach. To ng'ama timo marach to wakwero ni mato rach kaka Momo wacho. No kwergi kendo watiegi kendo wariegi. To ng'ama oyie to Nyasaye bedo jakore. Mane kaka Momo wacho. Omiyo wan kaka jo kanisa wakwayo ni ng'ama timo marach ema wakwero. Kaka koro waketo wang'wa e yiero makar ka kata kwino madhi mbele. Wenge waneno weche moko. Mama miyo kata unu nyalo gwelo mondo bed kod yiero kuom gimano nikech un e studio to wan wang'wa neno kucho. To wawuoyo gi jopiny kwa ng'iso niya tono to en jachien kendo en gima jachien mopidho chunywa to ok ochakore kawuono, nochakore kata kinde machon kisomo Muma. To gima nyalo tieko to en bedo jaadiera kuom gima ng'ato timo. Koro anyalo kwayo ni e duol matayo yiero to gi joma iyiero to gi joma go ombulu nyaka gibed kuom ni adiera kuom gima gitimo. Kato tono bedo maonge. To tono nyalo miyo Kenya go atua, miwacho ni neno ka Kenya go atua. E yiero kata siasa masani kor ka kwe nikech giseneno chandruok matamruok kwe cha kelo. Wanyalo pime gi higa mar 2007 2013 nwaneno kaka nitie chandruok matin, omiyo ne giloko pachgi. To no be ginyalo loke pachgi mana machal ka gineno gima osetimore ma to nyalo kelo. Koro ka wan e yie kacha mana ka kupimo iyudo ka ja chama machielo oting'o kalatase odhi go ku ochako dok. Koro kata oting'e mana yo mar adiera to ng'ama chielo moko oting'e chana nitie gima oso iye kanyo nikech en gima osebedo ka koro gin kod ywaruok ka gigwenyore kuom weche ma giwacho. Koro ok giyiere. Koro wan kaka jo kanisa anyalo wacho ni
ber samoro ka koro giketowa to giketo jo kanise gino mondo miyo gino bio bed maber mbele. Mano anyalo kwayo duol mar tayo yiero mar Kenya ni giseketo ka giketo kanisa iye kanya hinya to thuolo mabiro gite mondo giket mondo gibine kaka kanisa tiyo. To mano anyalo wacho ni makosa motimore kata sama nego yiero yudo kombulu mang'eny olal. Ombulu mang'eny okethore. Ombulu 300 gi wiye nyalo kethore kama ne goyo ombulu. Nikech ang'o ne gimiyo kanisa thuolo mondo gibed ni puonjo jopiny kaka winjo go ombulu. Nikech kata nitie jomoko somo, nitie jomoko ng'eyo. Koro joma nodhigo moko ndiko ka ok ong'eyo. Omiyo kwan gi gimo kethore. Koro anyalo kwayo duol matayo yiero thuolo mabiro mar 2027 higa mar 2027 gi ikre mar kawo kanisni mondo tieg ji nikech kanisa ema ni kod ji mochokore manyalo miyo gi tich mayot. Kendo mano nyalo konyowa kata chich biro bedo maonge. Alright, diponi Peter in gi wach moro ewi wach ma jadolo wacho. Mano adier gima jadolo wacho ni wach tone. Wach tone entie e kinde ogandawa nikech kata iduon bura kata joma tiyo karachiel kwaneno joma wayiero sanigi gin joma osetiyo karachiel ndalo moko to towni emonomiyo ka giwere kata kane gitiyo e duon bura ma achiel kane gitiyo karachiel e duon bura achiel pod ne onge adiera e kindgi. Iyudo ka nitie ng'at man gi tow moro e chunye ni wadgi nya bedo nitie gimomo pando. Koro ka towni osebedo ni koro ok ginyal chiedhe kachacha kila ng'ato dhi kien. Ka ng'ato osedhi kien koro kama gintie cha koro tow cha medo dongo. Obedo maduong'. To kowuok kacha to dhi nyaka joma luwogi nyaka joma gitiyogo koro obedo medre to obedo maduong' oganda mar jo Kenya te. Omiyo wakwayo kata kaka jadolo sewacho kanisa ni jodolo gi ema komi omi thuolo mondo ka gibet gi jogi jotelo ma wayiero sanigi giket kanisa mbele nikech kanisa ji winjo jodolo. Ji winjo jodolo maber. Koro ka gimiyo jodolo thuolo to gimigi teko maber mondo gipuonj ji mondo gitaji e yo makare tibo yudo ka weche mag towni bodok piny. Alright, nyaka gi sani ka wang'iyo IBC unyalo kete kama chalo nade ng'eni pok gitieko chenro magi mag kueno kata kamano nitiere kaka king'iyo kaka gitayo chenro magi ka idiri iseluorori ka chakre ne chenro ni chakre tich adek bang' kano gombola wacha chakre tich ariyo gotieno nyaka tinende kawuono nitiere kaka ineno ka gisetayo gigi minyalo wacho ni ka to gisetimo maber ka to chal ka gima pok gitimo maber ahinya odiochienge kata seche ma pod odong' ginyalo medo rie matut mondo gitime maber. Gin kun mage miparo ni iseno ka IBC wang'ni opogore gi IBC ma samoro nosekalo chien? Awacho ni IBC mwaneno wang'ni higa mar 2022 aneno ka nitie kaka gimedore matin gibedo motegno matin nikech ndalo ka ineno ni nen gimitimo maonge thuolo nen gimitimo panda lakini koro sani neno ka giyawo kata mwaluongo ni portal margi mondo ng'ata emomiyo ng'ata nyadhi makaw gine ombulu kwano ombulu ka matim kwano mang'en tang'o ma koriwogi to ng'en to kuonde bura ogo ombulu nade mano ineno giketo ayanga giketo iyo makare ng'ata madwaro donje portal madwaro neno kwano mar ombulu nyatimo kamano. Mano nya wacho ni kanyo IBC otimo maber higani molo higni moko mwasego ombulu 2017 2013. Gimoro bende maneno ka IBC onego bed ni gimedo kaso lwedo matin en kar yiero kama wachako kar yiero cha kamwadhi e polling station kacha e polling station kacha naneno ka nitie rochruok moro matin nikech joma dhi timo yiero gikawo muda mang'eny ng'ato mondo manyinge
mondo ng'en to polling station mare, nikech ng'en kodhi e polling center iyudo ni polling center achiel nitie gi polling stations kata 20 kata 10, lakini mondo ng'ato omany nyinge bong'e ni polling station mare en namba 1, namba 8 kose namba D, okawo muda mang'eny. To muda no imonego bed ni ging'iyo mondo ging'e kaka ginya pogo keto nyinge ji kata in alphabetical order. Adonga paro ni giketo ni maybe kuwuok A nyaka C orieyo ka kuwuok D nyaka G orieyo kama. Aparo ni gitimo mano. Koro ineno miwacho ni A nyaka C, kila polling station nigi A mare. Kidhi polling station number 1 for example, polling center cha nitie gi A mare, polling station number 2 bende nitie gi A mare ma alphabet magiluwo. Koro every polling station iyudo nitie kaka gichano jo kwan mar ji tete kaka kanyo gi nyinge gi in alphabetical order. Koro na wacho ni if ginya temo mondo gilos so that ng'ato nyalo ng'eyo ni an kawuoka kadhi polling station the polling center tadhi kama tang'e ni mano e kanyo ema dhi goyo ombulu. Okendo okawo muda mang'eny manyo obo manyo polling station number 1 oyud nyinge dhi onge kacha, woyo nyinge chako gi P kaka mara, omanyo polling station number 1 kacha oyudo P man kacha cha nyinge onge, odhi kendo number 2 kendo chak many P man ing'eyo bi oyud nambe to osekawo muda mang'eny. Okay. Jadolo nyaka gesani ini nyalo keto IBC e kiwango mane samoro isebedo kiluwo yiero gi kaja kanisa kata kaka janeno inyalo keto IBC kama chalo nade ang'ogi ni mineno ka wang'ne gidwa time maber e kweno mar ombulu madhi nyime ni kaachiel kod yiero mopogore gi mago mokalo. To ang'o ma samoro neno ni owinjo bed negi ridi e nat matin? Mano en gima diera. Anyalo mana jiwo kamoro matin kuom wadwa gimowacho kapok adhiye kamiwacho no. Ewa we wacho moro maduong' ahinya miluongo ni to chich kama pod nitie manyaka losi en chich e IBC e duol matayo yiero. Chich pod nitie kuonde moko wawuo kanyo mokwongo nikech ere kama wanyalo neno go chandruok kaka sani kori kweno tini chich no negi ji tini nitie kamoro mapod opondo manyaka IBC ket maler ne jopiny. Osekete ronyong'ong makore nene ji nene duto te e TV kacha ji pokoromo nitie mapod pok ikwano gimoa samoro kwale gima ne je ng'ato ok ong'eyo. Koro kama diere pod nitie manyaka wakwani mondo gilosi ni jang' manochung' ne yiero kwale kuom ranyisi oweyo agent ka kucho oting'o kalatas to obiro go ogogo picha to kibiro ka to kelo wach ni kinyo samoro kwan mano wakucho gi kwan obiro go to nade opogore. Otieko ndala deke wang'ayo koko chopo, otieko ndala riyo wang'ayo koko chopo, to sama ne gigi to nyalo tieko ndala chiel. Koro ber mondo jo IBC oket gino maka gino wuok piny kucho to en gima ikete kucho to kaka wuok kuro ne kaka obiro ma jogi yude mana kanyo gin giriwo mana gima joka nego kucho ka jopiny neno. Mano nyalo miyo yiero ni di maber moloyo kako dhi kawuono. Ma itemo wacho ni okunjo bed ni autese machenge chakuo kuonde manogoyo ombulu kikelo mondo mi puodhgi. Ma kama chandruok nitie kata sani gima kelo chich ka otas mowuok Kwale, otas mowuok Bungoma kako chopo ka gwenyruok nyalo bedo miyo ng'ama ne ka ne onge Bungoma to joma ne Bungoma no nene. Dong nitiere moseketi manoor kucha manogocha makore ng'iyo ni kuwuok kama jadolo Samson Odek goyo kura nogo picha ni mayo tas aya koro wang'ia ni to mae mano gima nogo picha ni kaka ne jopiny ogo ombulu. Koro wang'ia ne uru ni to otas makoro jaduong' Bishop Samson Odek okelo ni bendo chalre gima noseorno kuwuok kama ne gigoyo kura jagoso tiyudo ni koro agents mag duond buche gi nitie kata mag jochungi nitie giwacho ni adieri gima nogo picha cha en to gimokelni to both moro no dubet chieng' mane go kura koro walosane bodhni gima chalo kama ma pod nyalo mana kelo chich koso wana dhano ma dand chich okwan dand chich awendo okwe yiere gima no osetimowa pod nyalo chako timowa kendo nikech wasebedo yiero ni ok ochakore sani
tiyudo ni nitie gik manotimore kucho ma pod lithgi nitie. Kata sani ka wawuoyo chich no manyaka wakuny matut, iyudo ni nyaka sani nitie jomoketo kaka mang'iyo kaka Yiero dhi mbele, to nitie joma noket ma jogoro mandiko, to nitie joma bende chung' ne jogo mang'iyo ni gin agent mondo koro ni ogoy maber. Samoro report man kucho gi gima yudo ka koro ok chal. Tiyo samoro mondo mi olos wach ni ol be ol nyalo bedo matek. Koro nyalo yudo ni gima ber nyalo chalo, to moko ok nyal chalo nikech nitie mana joma bedo mago kwan ni to ere kaka diang' oyomb ng'ane, ere kaka diang' oyomb grubni. To ma miyo jogi mane gi oro moko negi teko minyalo mi pesa maring bi piyo piyo. Kwa mfano nyalo ng'isi iyudo ni wewe matin ka mwang'ada no nitire wach mabende donya kwa Ramogi tipo mineno go mano jambetre mar piny Amerika e piny Kenya Margaret Whitman bende nie pacho ka kendo sani odhi nyime gi twak achiel kuom commissioners mag IEBC Abdi Gulie mabende en achiel kuom commissioners mag IEBC e pacho ka kendo ma endi en achiel kuom okenge ma iketo mondo mine ni pinje duto te kata jogo mantiere kod betre mag e piny Kenya oluweyo mach animba e yo makare chenro duto mag timo kweno mag ombulu kaachiel kod chenro madhi nyime ma itayo gi IEBC ka koro oganda jo Kenya medo rito gi siso mamalo ni to jatend piny mar abich mar piny Kenya biro bedo ng'a. Kata kamano nyakwara mogo kwanyalo winjo gima giwacho gi sani to tipo mwaneno kata ma in bende neno en ni jambetre mar piny Amerika e pacho ka Margaret Whitman emaloso koda achiel kuom commissioners mag IEBC midhiambo makawuono nyakwara mogo giporo wach kaluwore koda samoro kenge madiponi oseketi kaka chenro mag yiero ni dhi nyime kaponi wayudo mamoko mathoth motenore kod twak margi kata poro wach magitimo wabiro keto ni ayanga nikech wawacho ni wabiro bedo wang'ie kinde duto nyakwara mogo poro wadhi nyime kod twak marwa kaachiel kod jadolo na ng'adi ka okwa ng'iyo kata wacho ni gima kama timore manyalo kelo gima kama chichni wacho ni en gima duong' ahinya manyaka koro ji rakre godo ji nyaka rakre kode kowuok e konde duto mondo neni sami timo gimoro amora chenro moro amora madwaro duoko to onge ng'amo bedo gi to gi nyawadgi kata chich moro manyalo miyo ng'ato par ni gimotimore ni chal ni geta kode kata ni imo kode yo moro mana nyalo yudo godo yuto wach mar chichni chal ga gima omako jadolo ahinya jadolo adawinjo ber mani wuotho gi biblos ka ero kamana ahinya chichni otudore gi mibadhi yes en nyamin mibadhi gimo chich en nyamin mibadhi to mibadhi waluongo ni corruption yes nikech sama ng'ato timo gimoko luwore kod adiera nyiso ni oseweyo adiera oja mibadhi koro chichno opondo e mibadhi ka chichne en emong'iso ni gimoro nitie kata ma ok ber to gik mosetimore gi kata mibadhi mimanyo gi ng'ato kuongo chich mokwongo kon nitie gima timore ka anyalo ng'isi kuom ranyisi kane wan e get ka godhiambo ka jodongo joma noyier mowuok mobiro mondo gidonj ka to chung gi ni chik owacho ni nitie wach mowuok kucho ofis ni ok nyal donjo to gipenjo to ang'o mono wadonjo to wan kod gik moyienwa mondo wadonji ne gichung kanyo kuom dakika 45 to wanawa sa achiel mzima no kelo chich ni kar gimoro timore iye ka to gima ne tok chich no en mibadhi koro ber mondo wageng' mibadhi to mae gima nyalo miyo piny Kenya bed kod kwe to be manyalo miyo piny Kenya bed kod bede achiel to be manyo piny Kenya bed kod adiera gi era nikech chich no ema kata sani omiyo jo Kenya gikia nang'o midhi wach gikia nang'o ng'amidhi landi jo ng'ato nega adiera koni to chich ni wadgi chose kawo koro kata king'iyo mbuyu ibino ka mbui ndiko koni ni ng'ane mosekawo mag mbui kiketo rie jadolo mando koro dang'wa baba nyowuoyo ami mana kuom ranyisi koro ng'isi ni ineno ko koro mbui go moro ng'ato kelo koni moro ng'ato kelo koni koro chich odhi odonjo kuom nyaka joma ne ogo ombulu nyaka jotelo moyiergi nyaka joma koro yiero go bende chich koro odonjo kuom nikech weche wuok mpogore Peter wach mar chichni jadolo temo tuo megi konde ne duto tema onyalo bede kendo wacho ni tudruok nitiere maduong' ahinya e kind chich gi mibadhi to ang'o momiyo ere kaka wanyalo konyo e weche mag neno ni chichni odwoke piny ahinya seche ma koro kweno dhi nyime ing'eyo ni kuom ranyisi ka
uluongi ji e gala moro to iluongo ji kachiel achiel jadolo uluonga ni George Bine tadhi kama un uonge kasto imbundo luongi to imiyo ji pok moro to chako luong Peter imiyo ji pok moro samiduogo kia kocha to Peter ang ne penjo ni koso dibede jadolo mi mang'eny moinga jadolo bende wacho to Peter muluonga chien ni ang'o mi oluonge mana chien koso dipo ne nitiere gimoro ma giwacho kuoma kata mi mang'eny moinga ere kaka wanyalo tieko gima kama nikech kae ndiye makoro chandruok nitiere sama ng'ato kalo kadhi kama ikwene kata sama ng'ato donjo ka piny osebedo mudho tipo ne ang'o momiyo en odonjo mana sama piny osebedo mudho ni ang'o mobiro go sama piny osebedo mudho gik machalo kamagi to machalo kama to arita bende oket kayo makare moko apar ka nitiere gimoro marach manyalo donjo ka IBC nyoketo kata chik ni onge donjo go tas moro amora mosego chapa inyalo mana donjo kacha gi laptop to laptop no bende nyaka ng'eni en laptop achiel kende maonge gimoro amora manie iye kata ma otudore gi weche mag yiero gi wach ma kama garita manitiere ni ere kaka wanyalo tieko ma nikech ma thuon wach maro ma wan godo wach mar chichni Peter ing'en joarita to ng'iyo kaka ji donjo cha gik mosekon gi ni ging'e ng'ato kik donj go tas moro amora mobedo printed mago ging'eyo lakini koro gik ma timore kaka nyoro ka nye wan ei Bomas kamitime Tarling kanyo nyoro nye waneno ka ji yuare ka nitie yuarok to yuarok no ema jadolo wacho ni en nikech chich cha ji chich nikech nenore ni nitie mibadhi moro matimore ema kelo koro chich te ema kelo yuarok no koro gimonego bed ni timore dware ni iketo ji karachiel joma a kuonde gi te iketo karachiel kaka jomalaro community iketo gi karachiel jo kanisa ne odwaro ni mondo jogi oket karachiel gibed karachiel owuok kodgi kata kapok yiero oland ni yiero ng'ano mobedo president jogi oket karachiel jo kanisa tum gimo miluongo ni mediation not mondo mediation just for the sake of peace. All right. Mondo kwe obedi. All right. Onge gimo sekethore Peter. Kwa parka nitiere gimoro mosekethore marach ahinya madang wach ni nitiere koko moro manyalo miyo ji mondo miket piny gitwak. But ka wang'iyo jadolo gi Peter. Nitiere Samson nitiere rang'eny mano wacho ni Kenya osechope gie sani yore mag demokrasia. Waseno ka jok malero gi onge koko moro amora magisekelo. Onge kamoro amora magisedhie magigoe kata mana bura moro gi joge gi magiwacho ni diuru siem na wang'ane kata udhi tim kama nyiso ni nitiere kama wasechope kaka oganda kata bed ni wan kod chich to chijno endo bende nitiere kama koro jotendwa gi koro chal ka gima gikawo piny magiketo mbele negi kata mbele gi e yore gi dongo neno kama en gima wanyalo wacho ni dongruok ne piny Kenya. Well, en dongruok ne piny Kenya to an kaka jalno mosomo muma kendo ng'iyo chuny dhano ondike muma ni onge gima jamriambo ka chuny dhano Jeremia wacho Nyasaye kende manyalo ng'eyo koro momiyo no oro ng'wono kuom wachne ni jok moyie mondo lok chunygi gima timore mosiepna wacho kata masewacho chich en tuo marach to ipenjo kaka inyalo tiek chich onge gima ok nyalo koso yo mitiekego kaka Kenya oseidho ngas e kaka chich be nyatime nade nyalo rumo to waneno ka chich dok piny nikech chich no ne kelo mirima to kelo dhao ji ting'o bede ji ting'o penge to kaka wamedo kolo tiendo wachni chich en tuo momako joma ni e siasa sani emomiyo kata sani Nyasaye moselame Kenya ka emomiyo kwe nitie to deo kamano to sama wuok kodi nie nitie mana ka wachiko ito to winjo koni ina ka ji okaw margie jomoko dwa dhi e court gi wacho ni court mare kama to dhibedo kama to court mare kama dhibedo kama to joma nogo mbulu gi wacho ni wan manwago wan mong'eni wayombo jogo wan mong'eni wan mayombo koro gima nyalo wacho manyalo konyo wa thuolo ni duol matayo yiero nyaka bed kod gima iluongo ni adiera no gibiro time machalo nade adiera ni ibiro kele
ka giketo gik moko e yo makare. Anyalo miyi ranyisi ka nadhi e achiel kuma ne goyo ombulu kaka ng'ama ne ng'iyo nonro ma yiero, yudo ka ng'ama nochungi okawo kalatas ma ng'ane agent go bedo piny odhi okwano oketo ka ma ng'ane to nadhi e kituo moro mineno ka ng'ama nochung' ne kama ni kwene no kwa dhi ire to ng'iso ni ok odwa wuoyo kodwa, to wane mano ng'iyo weche mag yiero go mano ng'iso ni ok tim kama nikech ma kore miyo wabedo ni kar samo gimo matimore ka ok ne kare. To kane wanonro ne agents moko mag nitie achiel kuom joma nochung' yudo ka onge kanyo, nomiyo wuoyo kode makoro nochuno nyaka kar jogo moko ne wacho ni gin notam gi mondo kik gidonj. Mago gik makelo koko ma nyaka yiero ng'i kaka ibiro time e thuolo mabiro ka. Gima nyalo medo kanyo e wach mar chich mondo rum en luoro Nyasaye. Ka jogi miyiero nyalo luoro Nyasaye to nyalo bedo gi geno ni Nyasaye ma kawo ng'ato kete telo, to ginyalo bedo ni chich no nyalo bedo maonge, to mano ok ginyalo yude ka ok gichiegni gi jo Nyasaye. To jo Nyasaye be nyaka bed jo Nyasaye ma jaadiera, ma ok ohero kendgi, ok ohero igi, gibedo ni Nyasaye ne ma gitiyone. Achiwo kuom ranyisi, ka in e kanisa to in pastor kata bishop, ok ing'iso jatich Nyasaye moro mondo ting' siling 50, ok ing'iso moro mondo ting' siling 200, to sama igolo ga ino kang'ato golo 1,000, moro golo 2,000, moro golo 500, moro golo 20, mane ma Nyasaye dwaro. To wabedo jomoko moikore mondo kony jogo duto manie siasa. Mane kwa nyalo tiyo gi miluongo ni chich no, to kata ka watieke sani tibiro loso thuolo machielo wabiro lere mtiende malach nikech nyaka wabwa ele muma. Ero kono jokora mogi mani luongo ni jadolo Samson Odek en achiel kuom joneno mantiere Bomas of Kenya ka, kendo oikore mar medo ng'iyo matut ahinya kotenore kod gik madhi nyime kata mano otieno ma kawuono gi odiochieng' ma kiny. Geno mar oganda jo Kenya pod medore. In bende kaka jalo manowuok gokinyi modhi ogo ombulu, ng'eni in bende geno mari pod medore. Ka kamano we agon wero kamano. Ka wang'eyo ni nitiere chenro mathoth ahinya ma pod nitie. Ka poni weche okodhi kaka ng'ato ma jago ombulu ne paro, to pod nitiere yore mamoko ma chik oketo mag manyo godo duoko makare mabiro miyo ng'at ma samoro ok oyie kod kaka ong'ad bura gi IEBC nyalo dhi e doho mondo mi odhi owinj ni to doho to wacho nang'o i wechegi. Aparo ni en achiel kuom gik makare ma owinjo bende oganda jo Kenya ong'e ni nitiere yore mamoko ma inyalo lu ponono ni ng'ato nitiere kod to kata ok oyie kod kaka weche mag duoko obedo. Aparo ni ma bende gima nyaka wajiw oganda wani ni wabed gi kwe kendo ji obed mos, ohore mos, wami IEBC nikech gine ma gin gi thuolo mar lando jaloch kata bed ni gik moko to wuok e dhoji mopogore opogore mago kik ket kionko bende kik med chich nikech gik ma wuok e dhoji bende medo jamed ga chich jadolo dong. Koro ka mondo mi kik med chich wameda ng'iyo ni wabedo gadiera kuom wawegi wamedi kore maka jadolo ka achiel kod janeno machielo ma iluongo ni Peter Undo wacho ni nyaka koro waneni wapogo kata wagolo chichi kindwa kendo bende waneno ni wakedo kod mibadhi e yo moro amora. Par ni mibadhi nigi thuoke mang'eny, koro nyaka inon tiende kendo ing'e kama intiere. Ne twak ma ong'iyo gik matimore sani endi kaachiel kod gik mobedo kosetimore chakre nyoro e kinde mag kwano ombulu. Wach maduong' mowuok ka e kind joneno ariyogi ni chich pod nitiere e kind moko kuom jogo ma oluoro jochung' mag siasa, kendo ma e gima korumo to gik moko mag piny Kenya mitime ndalo mabiro biro timore e yo moriere. Ka kamano erokamano kuom kete Ramogi TV kowuok Bomas of Kenya. Erokamano ne wendo na Samson Odek ma bende en janeno kaachiel kod Peter Undo ma bende en janeno e yiero madhi nyime kaachiel kod akweno mag ombulu madhi nyime gikni ni. Ka kamano nyakwa Ramogi Nyasaye mondo bed kodi otieno ni kendo ibed gi otieno makare kowuok Bomas of Kenya kimedo kete Ramogi TV kinde duto e chenro marwa mar yiero mar piny Kenya 2022. Nyinga en George Bati Uriti Masani kendo ibed gotieno makare. Citizen
Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for our viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Shabiki.com is all about jackpots, live games, casino, virtual games, weekly promotions, bet builder, bet share, and 24/7 customer service. It's all about football, basketball, tennis, cricket, motorsport, and so much more. It's all about the big wins, the big moments, and the big bonuses. Shabiki.com is all about you, the fun. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. I've always been a Rihanna super fan kwanza kitambo tukiuliza watu mabeshe zangu high school. I don't think I'm Kenya's Rihanna, but kuna some resemblance at some point. Hairstyles flani nikieka nini na ka Rihanna. So I just embraced it. I mean, kuna time flani whether imekuwa tao CBD and there's this girl alikuwa anashinda akishout Rihanna, Rihanna. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. We didn't know that Eva was admiring him secretly. Sometimes I tend to believe that my love is itosha msichana moja. And naturally I was born a polygamous person. 3 of us, we are enough for him. Like, we are not going to allow him to bring another one. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Yupo Mungu mwenye uwezo, asiyeshindwa jambo lolote. Haleluya. Naitwa William Yirima, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka nchini Tanzania. Kupata wimbo huu wa Yupo Mungu, kama sikiza tuni yako, bonyeza *811*381#. Sikiza na Citizen, ni nyumbani kwa wasanii wote. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Best memories is to win, obviously, and to enjoy. Yes, I can dance.
Tennis is not easy. If you watch me play, it looks easy, but it's not. It's a lot of hard work, a lot of sweat. 10 years from now, I see myself playing the big stages in the Grand Slams and winning titles. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Adona kwainia kumwono mar Kristo Yesu mondiket wenda mar Nyasaye majanyalo nitie. Kidiyo star aboro achela chiel star adek angwen adek ash. Parnia Ramogi TV e od jowende duto. God bless you. Building the containers was by chance. This was more of a DIY. So I worked with local fundis. In fact, the main person here was the welder. The main challenge was space. Putting the space to be functional. I wanted this thing to be high quality, high end. So I can say the finish is expensive. I can't give an estimate, but I know it's a lot. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
have some results to announce. County Muranga, Constituency Kiharu. Registered voters 119,465. Total valid votes 80,719. Rejected ballots 433. Odinga Raila 13,114. Ruto William Samoei 66,939,000. Waika David Mwaure 283. Wachakayo George Luchiri 383. Kilifi County, Kaloleni constituency. Registered voters 73,034. Total valid votes cast 37,392. Rejected ballots 334. Odinga Raila 25,059. Ruto William Samoei 11,800. Waika David Mwaure 175. Wachakoya George Luchira 358. Meru County, Manyata constituency. Registered voters 106,970. Total valid votes 69,061. Rejected votes 559. Odinga Raila 8,601. Ruto William Samoei 59,915,000. Waika David Mwaure 163. Wachakoya George Luchiri 382. Busia County, Putula constituency. Registered voters 67,377. Valid votes 44,176. Rejected votes 253. Odinga Raila 40,161. William Samoei Ruto 3,663. Waika David Mwaure 65. Wachakoyo George Luchiri 287. Yiero County, Yiero North constituency. Registered voters 67,354. Total valid votes 42,382. Rejected ballot votes 344. Odinga Raila 19,753. Ruto William Samoei 22,847. Waika David Mwaure 40. Wachakoya George Luchiri 142. Mandera County, Mandera South constituency.
Total registered voters 34,691. Total valid votes 24,459. Rejected ballots 110. Odinga Raila 17,034. Ruto William Samoe 7,263. Waika David Mwaure 036. Wachakoya Church Luchiri 126. Tana River County, Karsen constituency. Registered voters 55,453. Total valid votes 35,244. Rejected ballots 411. Odinga Raila 17,200. Ruto William Samoe 17,853. Waika David Mwaure 43. Wachakayo Church Luchiri 148. Narok County, Kilgoris constituency. Registered voters 76,895. Total valid votes 57,205. Rejected ballots 321. Odinga Raila 26,430. Ruto William Samoe 30,604. Waika David Mwaure 66. Wachakoya Church Luchiri 105. Migori County, Kuria West constituency. Registered voters 62,248. Odinga Raila, registered voters 62,248. Total valid votes 41,240. Rejected ballots 362. Raila Odinga 11,970. William Samoei Ruto 28,933. Waika David Mwaure 108. Wachakoya Church Luchiri 229. Taita Taveta County, Wundanyi constituency. Registered voters 35,047. Total valid votes 21,469. Rejected ballots 209. Odinga Raila 16,847. Ruto William Samoe 4,303. Waika David Mwaure 75. Wachakoya Church Luchiri 238. West Pokot County, Sikor constituency. Registered voters 43,934. Odinga Rai, 43,934. Total valid votes 35,192. Rejected ballots 354. Odinga Raila 13,774. Ruto William Samoe 21,261. Waika David Mwaure 55. Wachakoya Church Luchiri 102. Garissa County,
Dadaab constituency. Registered voters 38,185. Total valid votes 22,821. Rejected ballots 74. Odinga Raila 22,247. Ruta William Samoe 508. Waika David Mwaure 12. Wachakoya Church Luchiri 54. Migori County, Awendo constituency. Registered voters 55,972. Total valid votes 42,763. Rejected votes 127. Odinga Raila 42,223. Ruta William Samoe 474. Waika David Mwaure 12. Wachakoya Church Luchiri 54. Kiambu County, Kapete constituency. Total registered voters 91,775. Total valid votes 60,583. Rejected ballots 324. Odinga Raila 15,662. Ruta William Samoe 44,129. Waika David Mwaure 367. George Wachakoya Luchiri 425. Kisii County, Nyaribari Masapa constituency. Registered voters 68,593. Total valid votes 42,936. Rejected ballots 543. Odinga Raila 26,249. Ruta William Samoe 16,375. Waika David Mwaure 114. Wachakoya Church Luchiri 198. Nairobi County, Makadara constituency. Registered voters 129,627. Total valid votes 74,106. Rejected ballots 452. Odinga Raila 43,353. Ruta William Samoe 30,138. Waika David Mwaure 283. Wachakoya Church Luchuri 332. Mombasa County, Likoni constituency. Sorry, I'll skip this one. I think they've not noted all the figures. I'll come back. Wachir County, Tarpach constituency. Registered voters 25,267. Total valid votes 18,794.
Rejected ballots 102. Odinga Raila 8,912. Ruto William Samoe 9,735. Waika David Mwaure 51. Wachakoya Church Luchiri 96. Kilifi County, Kilifi South constituency. Registered voters 97,696. Total valid votes 44,002. Rejected ballots 648. Odinga Raila 32,570. Ruto William Samoe 10,982. Waika David Mwaure 111. Wachakoya Church Luchiri 339. Siaya County, Pondo constituency. Registered voters 104,035. Total valid votes 74,377. Rejected ballots 514. Odinga Raila 73,534. Ruto William Samoe 729. Waika David Mwaure 21. Wachakoya Church Luchiri 93. Taita Taveta County, Taita Taveta constituency. Registered voters 41,062. Total valid votes 27,903. Rejected ballots 156. Odinga Raila 21,034. Ruto William Samoe 6,689. Waika David Mwaure 42. Wachakoya Church Luchiri 138. Thank you very much. We'll still come back.
Raila Odinga 42,223. William Samuel 474. Waika David Maure 12. Wachakoya Woluchiri 54. Thank you. $764. Total valid votes, that's 7,644. Rejected ballots, 547. Odinga Raila, 24,445. Ruta William Samoe, 12,908. Waika David Mwaure, 47. Wachakoya Church Luchiri, 244. Thank you.
Mombasa County, Mpita constituency. Registered voters 119,008. Total valid votes 47,216. Rejected ballots 670. Odinga Raila 24,497. Ruta William Samoei 22,210. Waika David Mwaure 78. Wachakoya George Luchiri 431. Kilifi County, Rabai constituency. Registered voters 59,165. Total valid votes 28,741. Rejected ballots 294. Odinga Raila 18,631. Ruta William Samoei 9,705. Waika David Mwaure 115. Wachakoya George Luchiri 290. Wachia County, Wachia West constituency. Registered voters 31,334. Total valid votes 21,487. Rejected ballots 82. Odinga Raila 15,045. Ruta William Samoei 6,369. Waika David Mwaure 16. Wachakoya George Luchiri 57. Homa Bay County, Rangwe constituency. Registered voters 58,886. Total valid votes 42,730. Rejected ballots 159. Odinga Raila 42,308. Ruta William Samoei 319. Waika David Mwaure 13. Wachakoya George Luchiri 90. Samburu West constituency. Registered voters 43,428. Total valid votes 31,332. Rejected ballot 173. Odinga Raila 18,992. Ruta William Samoei 12,206. Waika David Mwaure 28. Wachakoya George Luchiri 106. Samburu North constituency. Registered voters 29,830. Total valid votes 21,693. Rejected ballots 56. Odinga Raila 14,598. Ruta William Samoei 7,015. Waika David Mwaure 17. Wachakoya George Luchiri 63. Migori County, Kuria East constituency. Registered voters 41,976.
Total valid votes 29,035. Rejected ballots 288. Odinga Raila 12,031. Ruta William Samoe 16,795. Waika David Mwaure 65. Wajakoya George Luchiri 144. Kisii County, Kitutu Churches South constituency. Registered voters 66,908. Total valid votes 40,870. Rejected ballots 398. Odinga Raila 30,857. Ruta William Samoe 9,187. Waika David Mwaure 57. Wachakoya George Luchiri 169. Baringo North, Baringo County. Registered voters 50,287. Total valid votes 38,630. Rejected ballots 159. Odinga Raila 923. Ruta William Samoe 37,635. Waika David Mwaure 16. Wachakoya George Luchiri 56. Uasin Gishu County, Turbo constituency. Registered voters 120,202. Total valid votes 77,278. Rejected ballots 486. Odinga Raila 25,927. Ruta William Samoe 51,068. Waika David Mwaure 117. Wachakoya George Luchiri 166. Kitui County, Mwingi Central constituency. Registered voters 74,283. Total valid votes 44,490. Rejected ballots 817. Odinga Raila 33,082. Ruta William Samoe 10,749. Waika David Mwaure 228. Wachakoya George Luchiri 439. Thank you.